Mano ber. Ing'e ni kwang'iyo sani jowa mang'eny jo Kenya gin jo jodongo kata kwerewa kata deyewa kata minewa kata wuonewa ma hikgi oseniang'. Ing'e ni ber king'iyogi. Koro sani gima sirikal osetimo apani obedo enhanced. Sani nyicha aneno ka nitie pesa ma giyudo cha. Pesa ma giyudo mar ka dwe ka dwe apani en siling 2000. Koro iyudo ka gini chon ne ng'ato ne onge konyruok moro amora monyalo konyore. Koro sani ka oyudo onyalo yudo pesa ni koro iyudo konyalo konyore. Ng'eny samoro jowa nigi kech, kech ngima modhi malo ni. Koro pesa koyudo to onyalo konyo. Koro gima kata kwa puo sirikal lakini on the other side iwacho ni sirikal omigi gi right hand to okawo gi left hand. Nikech ing'e ni osuru odhi malo gimoro amora, nengo dhi malo. Koro iyudo kata ka iyudo 2000, jaduong' dwa madho chai moro, dhi onyiew sukari. Sukari nengo ne odhi malo gimoro amora, kata makati moro odhi malo. Koro wacho ni sirikal utiyo maber mondo ukony jodongo, lakini duokuru e ngima piny. Koro kata pesa mumiye ni nyalo chore jaduong' chore kata dwe achiel kapok oyudo mabiro bang'e cha. Koro gima talo wakwayo ni mano to ber. En ni koro watemo mondo obed enhanced, otimre regularly. Ng'eny chon ne iyudo ka jodongo nyalo dhi mang'eny kisedhi Joyce kama gidware pesa. Jodongo biro, ng'eny jodongo moti kata dani obiro oting'e ga apiko kata ndiga to gidwa rito ka ng'ato nobiro ka okinyi nyaka odhiambo. Wadwa ni gino obed enhanced ma e yo maber. Kik giwuoth ahinya, gitim kama chiegni kodgi eka koro kik thagre wechegi. Lakini wapuo sirkal wacho kamano ka ber kata onego mede kata 1000 moro eka koro jodongo konyo nikech ngima bodhi malo kamano. Gibed reviewed. Wach mar joma nitie e jela ma onego gitemo fuong'o kanyo en wach maber nikech ing'e ni gima timore sani kar kama jowa opong' kabisa, prison mag opong' opong' kabisa to gima lit Joyce ni opong' mana gi joma onge kata makosa. Joma ing'e ni Kenya gimaki amaka police make amaka nono to ni, ni, ni to kionge gimoro mimiye kaka nyocha nono moro nogo ng'ato bunde nyocha neno kulando kanyo Nairobi ni odwaro siling 400. Koro ka ok imiye gino to ni niteri iye. To doho be ok winj wach maber ni ka ok iyie kitamori to osebayi iye kucha. Koro ji mang'eny yudo ka hinyore ahinya ma onge kosa ma timo momiyo bed kanyo. Koro ka sirikal nyalo fuong'o wach mar jowa mantie e jend gi, dibed maber. Koro tim kata community service to gitim kaka jogi nyalo bedo iluongo nang'o bedo integrated back to the community. Koro mano wapuo sirikal mondo otim kamano. To gima onego gitim, kik ging'e ni nitie gimoro iluongo ni supply side. Mako ji aoya aye gi ok onego bedie. Keto jo doho onego winj cases maber. Kik ka okel kes moro ma giwacho ni mae onge tiende, onego gi dismiss gigo kamano. Koro mondo koro jowa kik dhi e jela kucha. Mano ema watemo jiwo. Erokamano Joyce. Zack, nyaka sani in kaka jago mathoro tiyo machiegni kod jopiny kendo ng'iyo gigo mamulo chuny jopiny. Inyalo wacho ni jopiny mag Kenya kata jopacho kae kata oganda ma pacho kae ponono gidwaro ang'o man mondo mi sirikal otim negi kopogore kata kod ng'iyo nengo mar ngima ma pod ni malo. Gin sectors kaka mage monego bed ni sirikal kete maino mare mar mondo mi jopiny owinj ni kae to sirikal otimonwa makare, ong'iyo ratiro marwa, ero sirikal otimo ma wayudo chenro ma kama e yo makare mar mondo mi wachni mar jopiny koso yudo ratiro.